Wadhi nyime, jotelo masiro sirikand Kenya Kwanza kotenegi kod jaod bura ma Kajiado West George Sunkuya kod jatend rawere e duond bura ma UDA Kariuki Ngunjiri okwedo kweth mobalo kod sirikal kuom goyo siasa manyalo siayo oganda. Ka giloso e nyasi moro e gwenge ma Kimuka, Kajiado West, jotelogo owacho ni pogruok mag josiasa oket tenge e pachoka nikech ginyalo nyayo tulo. Kata kamano ne gitiyo gi thuolono bende e goyo debe ne jatend piny William Ruto ka gidwaro ni jopiny oriw lwetgi kendo miye kura e yiero mabiro. Wirani osekelo dongruok mathoth e pachoka. Hapa ni pahali ya amani, hapa ni pahali ambayo watu wanaenda pamoja na hakuna kitu kura ambayo itapigwa na kazi yako. Ile kazi ambayo umefanya ndio utapewa. Ile ambayo hajafanya kazi nyumbani polepole tu. Kila mtu achukue kura, sababu kura yako ndio itakuwa sauti yako mwaka ujao. Na mwaka ujao ukifika, rais wetu ni mmoja na term ni ngapi? We are walking across the nation, moving step by step, shoulder by shoulder, as brothers and sisters in one country under God, rejecting the politics of ethnicity and rejecting the politics of the likes of Wamunyoro, because as a Kikuyu, I know that the person who guarantees the long-term interest of the community that I come from is that person who champions for the Kikuyu community to unite with the rest of the communities in Kenya so that we can move this country forward. Jodak ma boma ma Bungoma okwa mondo okaw opande kendo ndikre e okumba thieth mar